nikech kwano chakonyogi. Mana dier makende kenda siro koko manya korom ge juanga so mene moko kuom ote magi mabende Zablon Awange nyalo yudo thuolo mar duoko dan kanoyo mano fulo ni ka en gi wacho ni kintiere gi e both English gi Oswayo tikwano mana achiel kuomgi wach makamano Zablon Awange biro bedo ka duoko. Jared Chemist wacho ni nyathiwa an kaka japuonja siro nikech nitiere subjects moko nyithindo timo to ok konygi e ngimagi. Ote machielo mwasomo en mar Otiende Sam. Iwacho ni Homa Bay okonyore kabisa. Kiswahili nyocha miyogi kata kamano an wach mar Homa Bay notoka siro. Mana ka Zablon Awange nosewacho Kiswahili bende nyithiwa ng'e gwenge mopogore opogore. Kata kamano ote machielo manyalo somo en mar Kevin Arucho. Iwacho ni somo osekethre Kenya kaindi. Ote machielo iwacho kanya janeno maro machielo Olago Jachuma. Iwacho ni maths and mother tongue. Bende Zablon Awange kanyalo mana paro ni kinde machon. Mother tongue bende niketo gi sikunde. Mana ni tinde aneno ka orumo kata mana lai mar somo CBC ne okane ka osire malongo. Chon kata mana penj madongo ni timo mother tongue. Akeni mano bende pod timore. Nenga early childhood, mother tongue ni puonjoga early childhood. Aparo ni pod entie, I'm not sure, aparo ni pod entie. Nikech nyathi ok nyal chak puonj gi English direct. Nyaka puonje gi early childhood. Koro ka PP1 kacha aparo ni pod entie gimoro ni mother tongue no. Unless gimiya nying moro. But yeah, to korka language mo wach ni kiyudo A, remember ni owach ni if you have 5 best perform subjects. Koro ka kiyudo A ki English gi Kiswahili, mano is part of the 5 best perform subjects. Okinyal we ni koriwe Kiswahili ni ringo idhi kaw siari moro miremie. Gimano penjo ni nikech compulsory ni yiero maths gi somo mar dhok. Koro ng'ato kano yiero dong nyaka koro ng'ato yier ni compulsory nen mane. Koro mi penjo ni ka somo mar dhok mano ki yiero kuom ranyisi ni yiero Kiswahili to English idhi yudo A to Kiswahili yudo kata mana B-. Mane mikao miriwo godo grading. Ideally neko nago kaw both of them. Nikech mane mwatemo golo from the other sides moko mane timo physics, chemistry, biology tika out the two sciences to your one a grading system kati timo two humanities ka one an kum pacha mano just mapacha onego beni ka mana the top 5 apart from kwano gi English kendo gidhi gimanyo another top 5 mitime maber ka gisekawo kwano gi one language to that other language nyalo compete gi other subjects kendo nikech seche moko ni dwaro luwo line mar languages go idwa dhi timo nyaka PhD e languages. Koro ok nyal tuoni e grading nikech the new system onego bed ni konyo ng'ato yiero path ne chon. Oyiero path ne chon through the grading system mondo miye ability o miye advantage mar dhi timo courses mondo dhi timogo. Mano e kapacha. Then korka Homa Bay ng'eny awacho njo Kiswahili madongo ng'eny gin gi Homa Bay kata wala bin kor gi nyaka chika chieng' gi Homa Bay. Jako yo Sylvester girine gi na jo Homa Bay. Homa Bay poko konyore ahinya. Homa Bay golo thuondi. Homa Bay golo thuondi Kiswahili gwiji. Luongo ni gwiji. Ero kama nainya otema moko mabende donjo nyakorom ge jong mabende neno ka iyo giyore mana ni wach mar Homa Bay ni gigede gi joluma bedo kia Kiswahili mabende biro bedo ka yiero somo mag English. Victor Di Santos wacho ni dawe ginego Oswayo koro. Aya otema chielo en mar kinyalo ketna otema chielo Brenda Nyarmolimo. Iwacho ni that is the worst change to have happened. Languages should be compulsory. Iwacho kanya ni the next generation will be people who cannot express themselves properly in foreign languages. Iwacho ni the education mar Kenya, iwacho ni chal ka gima ntiere ICU. Ote machielo kanyo Ephraim Uchingi wacho ni gi avoid real issues mantiere weche mag somo. Ephraim to kende kono ni gin issues mage manie weche mag somo mabende samoro temo ne ginyalo avoid. Koso paro mar Ephraim no mwalimu nyalo dokang. Real issues. Real issues tell me now weche penjo go. Remember ni last year kane machogu pod nyien penj ne wachre no kware mano kelo twak gi debate maduong' higa mangima ni penj ma to KCSE 2022 no kwal koso no kwal. Koro higa ni wan gi chance mar changing kata removing gik mane miyo penj go kwalre. Mar ariyo wan gi chance mar rectifying kata konyo gik ma mistakes ma osekatimo kaka chulo jopuonj manonono papers go in time. Mar adek wadwaro rectify issue of wastage
chon wasebet kwa waste nyithindo mang'eny subject ma nyathi okalo tieko higni 4 owacho ni mano subject ma useless ok wadwar grade to wa grade subject moro ma wan maparo ni ber kode ng'ama dwaro dhi timo Kiswahili wakete ni koro ng'ama dwaro dhi timo Kiswahili wakete ni koro in kisekadho biology gi chemistry to bas oromo onego bed ni waket ng'ato ni kata kidwaro dhi timo French to French no bedo included, CRE no bedo included, history bedo included. So we are trying to avoid wastages ma osebedo katimre secondary nikech education mitimo kata somo onego bed ni somo kiwuok godo to okonyi oken somo moro ma gimoro bede pay slip ni result slip ni to onge gimokonyi godo ni na yudo A history to A no kokonya kata na yudo A physics to A no kokonya nikech jogi no kawo mana biology gi chemistry mano add kata na rem English to affect adhi timo medicine. Asewinjo jopuonjre kata nyithinda mana puonjo mang'eny mokwacho ni nakoso timo engineering nikech na rem Kiswahili nakoso timo medicine nikech na rom English. Mago should be a thing of the past. Kata CBC be Presidential Working Committee on Education report mane gire munavoteroni nogolo report bowacho ni nitie a lot of wastage 844 kae particularly a ranking gi grading. Koro migao masomo has moved in the right direction, not to wait for CBC, but 844 kae gichako rectify kata kade bed ni 844 dini karumo odi karumo to seche modi korumo no to wa rectify wa los gik ma sebet kwatimo marach mangire mundavu gi team ne nondike Presidential Working Committee on Education Reforms of gik mone bed ni watimo maber for nyithiwa kikwa wachi ni koro ne reforms koro wadit CBC gitimo. They have moved in the right direction by rectifying gik mano wache Presidential Working Committee on